Odu widi kaduki twako kinyi makawuono wang'eni kata obedo ni Rigathi Gachagua ne ogola e apisi kaka jalup jatend piny Kenya to jal mano kao kare kaka jalup jatend piny Kenya en Kithure Kindiki to wang'eni Kithure Kindiki bende wuok e gwenge mag masawa mar piny Kenya to Gachagua bende wuok e masawa mar piny Kenya Gachagua koriwore kod Kalonzo to wang'eni Kindiki nitiere kod jatend piny William Ruto ma bende seche moko ilieko ni Raila Odinga nyalo sire lwedo mane yiero mar 2027 mano kochopo e yiero makono kata kamano pod warito neno gigo mabiro timore. Kindiki gi Ruto to Kalonzo gi Gachagua jomage manyalo yudo kura mathoth mawuok e masawa mar piny Kenya kalure ni sani ema wanyalo wacho ni gitemo align yore mag siasa. Dwani mondo wang'e ni Raila no puonjowa siasa moro ka mar coalition building. E thuolo mar 2007 ne wan gi moro maniluongo ni Pentagon. Noting'o ji abich mane iluongo ni kingpins. Mano e siasa mwasedoke mwadonje. Gimoro mineno ji okete geno joma ok dwar president ni Kalonzo ni kia koriwore Gachagua to nyalo bedo anything. Dhano mineno ma dhako nyuolo ni ene uso ni geno. Geno mar dhi e pole momiyo wadhi e kanisa. Geno mar Raila nyalo bedo president manomiyo luo lowe. Ng'at mok nyal bedo anything kaka Gachagua onge ng'ama biro luwo Mount Kenya. Namba 2 Mount Kenya osebarore west gi east nikech ng'ama iluongo ni Kindiki. Ok idhi nyiso Jameru gi Jaembu magin minority nikech ogol Gachagua koro giwe wuodgi gidhi gi luwo Kikuyu. Unity mar Mount Kenya osebedo higni mang'eny nyaka ne waa ndalo Kenyatta. To unity ni en joma yude gi pokne gi keni mag-gi gin jo Mount Kenya East. Gin Kikuyu to be precise. Omiyo ng'ama wuoyo kamano gi wuoya nikech gombo mar chuny. People tend to luwo chunygi kar luwo pachgi. Samoro chunyi gombo ni ma otimre. Mar ariyo winjo wach moro kama dwana plug in. Wach joma tindo ni. Adwana nyisi joma tindo gi ni ne gidonje gir joma tindo no ging'e wuongi. Wuon joma tindo ni ema ne neno koriembe ticha. Gini no pangi ma professionals no bedo hired. Mano tigi gimiluongo na artificial intelligence. Mano yudo the demographic group mane nyalo carry out the coup. Makosa mane gitimo ne gin selfish. Ne giparo ni kech joluo no osegore gi the president e ng'anyo mokalo gi kura mokalo wawegi oko wadhi adhiya kendwa mondo kik chieng' moro gidwar ni ka wasekao loch to wapogne gi gimoro kanye mane gikose to dine gin corporate Raila gi ODM early in this game aparo ni kawuono dikoro wacho wach mopogore presidency kane dipo ni Gen-Zs gini ne organic gimochakore achaka kendgi chunga Raila bath Ruto ok do tieke kech joka no osewacho ni gino giwinjo jodongo giwinjore kendgi gin gionge jotelo gionge party gionge gimoro amora ang'o omiyo jatelo achiel kuchung' to girigo magilale bwobel tenya kama kure omiyo wewe udonje gik ma ok wang'e tiendgi kuma nochakore igeni kidhi e liel kaka en jasiasa tinyalo winjo koko moko chakore kona chato ji donje jite joma donje gi okiane joma ne nie kona kano dhi othiedh gotieno mogony koro gin gidonja ni wakwere kabisa ikwere tikia ng'ama nochako gino gir Gen-Z ni ji odonje to gikia weg gini manochake jogi endi thothgi ok winji dhok miwacho Mount Kenya kadine gichik itgi e speeches manotim Limuru 3 dine ging'eyo wuon Gen-Z kuma nochakore gi gima ne idwa nochiw kodgi jowuoyigi obet ka tok ging'eyo ni mondo ne chak gimiluongo ni Gen-Z revolution ng'ama iluongo ni George McGoy man chief of staff e office mar DP no kungo gol moter ambassador ng'ata mane nyinge chakore gi office no gol te modong mana ng'ata achiel to en nyinge nok chakore gi uto no jalu ong'e gik matimore kanyo moter kachako biro ung'eyo ni mysteriously ng'ama iluongo ni General Ogola no bedo maonge kodwa ma wadhi to ukung'eyo ni no chik ni Kogola wuok to ng'ama donjo Jamadhira gima ne igeno ni ka jo Gen-Z ose breach parliament to gi breach state house to naturally the army takes the president for his security army no koro ng'ama notelo ne to nikech they were unable to breach state house
mane mano gino rem. Uparo ni bedo jalup ker Mombasa notimore atima ni nodhi riere kono. Gini nopangi mado bedo kum mane dhi succeed chieng'ono. Makosa mane gitimo ne giwejo moko makioko. Ing'e ni piny Nairobi ka jaluwe manyalo dhi e street jomodongi to dhi mana koluongi gotieno chulgi. Kane isewe jaluwo ke girino kama dhi onge to ne gidonje e gikone to kane jatendgi yodhi ochung' ma gineno but Ruto giwe gino gore piny gi kanyo. Omiyo kanyo to bende nyaka wayie gi Raila Odinga ni dino wek bire rescue mar sirikandni. Sani di koro edha pod wayware koso di koro wachiegni loko regime. Omiyo mana adwaro ni mondo wang'e. Awinjo ka uwacho ni sirikani wacho ni ndiko ji tok ndik ji. Chakra sirikand Jomo Kenyatta nyaka chope mar Ruto. Mar Ruto ni kende mosendiko 90,000 teachers in 2 years. Onge mora mora. Omiyo wawinjire ni ndiko ji tinyalo ndiki to ok wanyalo ndiko gi nikech population odongo. Wan ndalo mane wasomo pok itieko exam mar ni dhi graduate go pok itieko to iso kelni barup tich. Ka in japuonj TSC oseoroni, ka in engineer yudo samoro Kenya Power osebiro moroni, ki in Bcoms banks osebiro, ji ne agi barua university kidok dala. Iting'o sanduk to barua bedie e buombi. Tinde ok nyalre nikech population nodongo to dongruok nodong' chien. Dongruok manodong' chien ni ung'e joma nodong' kode. Omiyo wawinjre uru ni wang'i mi Ruto thuolo mondo ti kaka otiyono mondo chieng' moro wang'ad buche kotieko higni. Komiyi exam mar 3 hours to after 1 hour ikoni ni rem mano be ok ber. To wach mar ODM onge sirikal ata yien ODM to nyalo bedo ni onge sirikal. Adwa ni mak paro no gi kanye wach mar ODM no mondi mar mondo mi wakaw yoyo